Siaya gi Migori kama biro bedo kwa yudo Pach oganda hinya johera mag Ramogi TV kaluwore gi twak marwa ukinyi makawuono. Mana kwachako gi kaunti ma Migori wawinjore ni paro mar jopiny en ang'o kaluwore gi thuond wach montiere godo. Serikal ok oikore mar bonye nyithindo oyud somo makare. Namba 1 ok nyal nyisowa ni secondary school nitiere 3 kilometers gi primary ma nyithindo gisome. Nyithindo gidhi somo nang to lab gidhi sia nang. Wawinjore kanyo. Gidhi somo nang to lab gidhi sia nang gi senior secondary school. Mar ariyo weche mag uniform. Ok wang'eyo ni uniform mane ma gidhi tiyo godo. Serikal kano koikore giwe 844 odhi mbele. Giwere weche mag CBC bond 844 odhi mbele ka nitiere chon. Giwe kelo machanganyiko gi confusion e weche mag education. Jonyuol sani obedo confused. Gikiani ging'eyo uniform mane, gikiani ging'eyo gik machalo nade midhi godo e junior secondary school. Ka ng'ato machogu kwa bukore ni maga mang'isi ni lack of professionality. Ng'ato omiye tich moko winjore gi gimosomo. Iwinjo. Ok onyal keto mpangilio gi gimong'eyo. An ka nyinga iluonga ni Frederick ka changia matin e wach somo mar CBC niendi ema ni serikal to pok oikore maber mar pango somo niendi makare nikech onge kaka nyathi nyalo wuok e skul machielo kodhi manyo laboratory e skul machielo. Mano gima dhi miyo jonyuol gi jopuonj tich matek kabisa nikech kidhi e laboratory machielo ma skul machielo gik mitiyogo e laboratory no endi gin gik michulo. Preparation mitime e laboratory machielo cha endi nyathini nyaka kuongo bed otim gini theory kore kodhi e practical. Iboyudo ni kata modhi e practical kata mana japuonj madhi timo kode test laboratory pok oikore gi wach no endi. Gigi owinjo bede kamoro achiel ma kaber to wach CBC niendi gi hold on matin mondo wadhi kaka nyo wadhi mbele ka gipango wach niendi makare nikech pok serikal ok oikore kabisa ni wach CBC niendi. Gik ma giwacho pogore okinyi godhiambo. Mara ng'ato wuogi mara ng'ato kelo gigi kelo gik machanganisha jopiny. Kendo janyuol kia no tim mane nyaka sama wuoye niendi. Janyuol kia ne nyathine dhi somo kanyo, kia no dhi somo kure kata kure. Ero kamani luonga no chieng' aja tich ma Siaya ka. Kaluwore kod weche mag skul makoro osechopogi. Wakwayo sirikal mondo nonie kaka wach nyalo dhi skul maber nikech sani piny oridre to pesa onge. Piny oridre to pesa onge to jonyuol thagre. Koro kata mana weche mag skul jonyuol ka koro ok dhi maber ahinya. Koro kwayo sirikal mondo ging'iye mondo gikelie pesa skunde manyalo konyo ji mondo ji onwa kaka nyithindo dhi somo. Nikech sani koro kata mana wach mar CBC ni waki kaka koro sani watimo nade kaka koro dwa ringo. Omiyo wan kod thagruok kaka jonyuol pesa onge kaka jonyuol konyore onge. Omiyo wan kod chandruok kaka jonyuol. Erokamano. Iluonga ni William Obat. Wan jo ohala ma Siaya. Kendo wan nyaka jonyuol ma nyithindgi koro sani ni e skul masomo. Kadwa wuoyo weche mano wach nyoro go minister marwa mar education e weche sama no wachonwa kaka nyithindo noyiero skunde mag dhi some. Gino kelonwa chandruok wan kaka jonyuol nikech kirango kamoteri nyathini to iyudo kaka moteri nyathini kamoro samore ni kuma bor. Mar ariyo bende jonyuol mang'eny ok winj gimoro no kidhi bi download to mane skul ma nyathi dhiye. Koro iyudo ka jonyuol mang'eny pod onge lony kotudre gi weche mag download mag skunde mag mobedo selected. Koro wakwayo sirikal ni mondo mi otimie chenro no e yonendo man kare nikech nyithindo ma thoth sani iyudo kaka nyoro iyudo ni nyithindo 1,000,000 odhi yiero skunda 10. En gima ok nyalo winjre e sirikal manodonjo mar Kenya Kwanza ni. Koro wadwaro ni sirikal kaber to opogie nyithindo kaluwore counties ma giwuokie mondo ging'e to nyathi mawuok Siaya bende nyalo chopo lodwa. Mano gima nyakwarang to security mare chal nade to health mare chal nade. Kik tima gik moko ni tima gik moko ruomba to bang'e to wan jonyuol wan mwabro dong kwa hinyre to kisedhi kacha mi download to onge kaka inyalo chenjo ni nyathi kendo skul. Kaduoge wach mar CBC na owachnwa ni weche ni nyithindo ibro twang' ni uniform skul. Gini ikelonwa dakika mogik. Nyocha ne giwachonwa kane nyithindo noseyiero skunde kane ging'e ni ka giwuok e primary to gidhi junior secondary. Nowach ni nyithindo bro dhi skunde bne giseyiero nyaka skunde. Sani koro kendo nowach ni gidhi somo skunde mane gisomo gano. En confusion maduong' mimiyo janyuol. Mar adek to giwacho ni uniform ma nyithindo dhi somo go sani
jonyuole mag jopuonje madhi yiero uniform mitwang'o. Koro kwang'en period mibro twang'go uniform nikech kuonde midhi twang'e uniform bende sani dhi pong'. Jo form 1 ni kanyo, to sani jo CBC be dhi donjo. Japuonj kosebiro ni ma uniform mitwang'o, odhi bedo gima congested kabisa. Mane momiyo wakwayo sirikal ni ka en select uniform ne nyithindo, to bed gi mitimo malo mondo mi jonyuol owe mitich matek. Nyakoro mga jwang' mago gin paro mopogore opogore mag jopiny. Winjo kanyo jodak